unity, a symbol of national unity. Nyiso ni en ranyisi mar riwruok mar jo Kenya. Kiparo ni ja Kenya en ng'ama chalo nade, king'iyo Rigathi Gachagua to onego bed ni inene kaka ng'at ma nyalo kelo jo Kenya bedo gimoro achiel. Lakini king'iyo kaka osebedo ka owuoyo kata kaka osebedo kotimo, en okawo oriwo pache lal nikech odwaro ni mondo oriw Mount Kenya obed bang'e. Gima nyaka ing'e, Joyce, en ni Rigathi Gachagua nyocha en mana mbunge ma term achiel. Nyiso ni nyocha pok oyudo thuolo mar yudo kama oaye kata mar riwo kama oaye mondo obed bang'e. Koro otiyo gi thuolone mar bedo deputy president ni kata jalup ker ni endi mondo oyud kuma oaye kong'iyo go mbele. Nikech ineno siasa ma Kenya ka kaka igoye, iyudo ni kidwa ni mondo iyud kom moro maduong' to nyaka ikuong iyud ni ia kanye. Iriw chien obed bang'i korka ing'i go mbele. Koro gini chache nikech iye no onego bed ni oriwo Kenya mangima to iye no bende odwa ni obed ker kata en gi wang'e ng'iyo mbele to odwa ni mondo oriw joma sawa gi mondo obed e ng'eye. Koro gino ema koro mi iluongo ni conflict of interest. En conflicted, tiende ni pache lal kaka otimre bage. Mano koro ground maduong' mar kone niya, in kidwa riwo jo Masawa kata jo Mountain mondo obed e ng'eyi, we kom mar deputy president, nikech kom mar deputy president ni dwaro ng'at ma nigi wang'e kamoro amora. Ok onego bed ni okwedo Kenya mangima. Lakini Joyce, kaduoki chien matin, Rigathi Gachagua nigi tabu. Gimomiyo en gi tabu, okawi oketi jalup ker. Kaeto ineno mbele kacha president ochako riwore gi jomoko ma be koro miye ngufu maloyi. Koro ing'eno wuoro ni to tia timra nade, nikech wan wancha wawe ni wamako ng'ani, wan ema wajolo ng'ani, wamiye ngufu, to jakom Raila Odinga be koro odonje gini. Koro ing'e ni gini bago Rigathi, ema miyo koro kete ni koro nyaka oring odog dala, odhi okaw joma sawa okete ng'eye moriwrego mondo oduog e mesa, nikech siasa en mesa. Sa asaya motim yiero ma yiero rumo, ji ng'iyo the next election, eming'iyo ni to ere kaka wadhi yude. Koro kwano ni pod bago Rigathi, to nikech udwa ni mondo obed deputy president oriw Kenya, to ng'eye bende jakombe osedonjo ka, koro relevant mare koro bedo matin. Omiyo ground mar national unity no endo dhi nyalo miyo ikawe ikete kando. Lakini kaka nasewacho, tuo matuoye onge jalup ker moro amora Kenya ka, mak mana wawach kata ni maybe Moody Awori manosebedo ng'ama ng'ongo manose serve mane onge wach, onge gima odwaro kendo, omiyo en manotiyo gi kwe motieko. Ka ok kamano, jolup ker duto te iyudo ka kata mana Kalonzo Musyoka ka nochopo dakika mogik kane giriwore gi Kibaki, nowach ni idhi miye. Kochopo mogik to koro iwinjo koywak mowacho ni jogi owuonda, nikech nokone kane giriwore in 2007, 2008 ni idhi en ema koro idhi odhi bedo supported mondo obed president. Kochopo 2013 to jogi obage omiyo Uhuru Kenyatta. Omiyo en kama potea pata osebedo katimore mang'eny kabisa. Omiyo gima timore ne Rigathi Gachagua is not unique to Rigathi Gachagua. En mana ni koro oyudore e situation no endo, obro ng'iyo ane kaka o come out. Lakini mawach kama, Joyce, duto ber ne Rigathi Gachagua koriembe, ber ne politically nikech odhi dok ywak mang'eny moloyo kaka koro Mano oywak. Koriembe kobedo impeached kobedo kose ko impeached. Resign kende, nikech iwacho ni kobedo impeached to ok onyal bedo e kom moro amora mar telo e pacho kae. Koriembe ok odok dala.